Okay, ikia kata ka Nyasaye ne dwa geng'oni ajali mano onego negi wik manyien. Huu mkutano usije ukatoka ujui kama Mungu angekuzuia ajali angekuwa kesho. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu Mfalme. Adwa ni joma nie tie wall mane ndara ae ndara duog koni te. Nataka walio kwa ukuta ya barabara, tokeni mje huku. Wach madwa wacho ok dwar ka ji opogore. Wuoguru kocha. Jambo nataka niseme, haitaki watu wakitengana, njoo. Nyathi Nyasaye winjo dwond Jehova, wuoguru kono weuru ndara nono. Mtoto wa Mungu asikia sauti ya Mungu, acheni barabara wazi. Ang'eyo ni biro ka nikech luoro Nyasaye. Najua kwamba umekuja hapa kwa sababu unamcha Mungu. Ng'abo ng'ane adika adika tarbo kubwa afibi wachak mondi. Adika ni tarbo kubwa, afinjo tuanze nawe kwanza. Phoebe Moses bi wachak mondi kat adika bed ka. Bibi Moses njoo kwanza, Nyasembo muanze, kisha baadaye ndakufuata nyuma. Awacho ni joma nie ndara ka ae ndara song mbele. Nasema wale wako kwa barabara, tokeni barabarani msonge mbele. Jowadwa ka auru kanyo songuru mbele kuwinjo dwonda. Wenzetu walio kule nyuma, so tokeni huko kama mnasikia sauti yangu. Kik ng'ato dong' e ndara kiwinjo wach Nyasaye dier wan kodi e pawni. Muta sibakie barabarani kama anasikia sauti ya Mungu kwamba tuko nawe kwenye mkutano. Chok muya ka. Zoa pumzi hapa. Andika bed ka. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mkono juu kwa Yesu Mfalme. Chokruok te wawinjre kodi kiwacho na amen. Opak Yesu. Mkutano tusikizane ukisema amina. Bwana asifiwe. Yesu ochopo kodwa chier mare. Yesu ametufikisha kwa kufufua kwake. Ratego chier kogwen mar Jumapili. Mwenye nguvu amefufuka asubuhi alfajiri ya Jumapili. Owe liel nono, kaburini odong' nono. Ameacha kaburi wazi. Kawuono Leo osewiro misumbane. ametia mafuta mjakazi wake Apostle Joseph ma Nyamondo ma Kudindo. Mitume Joseph Nyamondo mwana wa Odindo. Kawuono iweri gi jachien kata idong'o watne. Leo unaachana na shetani ama unabaki jamaa wake wa karibu. Ka ok kamano, Kama sivyo, kawuono tuoni weyi, ka ok kamano to tuoni no dong'ni ohala. Ha, leo ugonjwa wako unakuacha ama ugonjwa inakubakia faida kwako. Ok ine joma chandruok ber nigigo, awuoyo idwa yal to koro giwuok Si unaona wenye wamependa shida, tunahubiri injili iko karibu kuhubiriwa na wanaondoka. Kech ka wan gi mon ma kotuo tuo more matek. Hapa kuna wamama ambao wakiwa wagonjwa, ugonjwa wake inamfurahisha sana, Tuo matere ward. Ugonjwa inampeleka wadi. Kosedhi ward to ok ogo mondo miye discharge. Akienda wadi ataki atolewe. Odhi e ward kochwe to kodhero to duogo kochwe chalo nyang'. Anaenda kwa wadi akiwa amekonda na anarudi kama amenenepa kama mwamba. Kech tuone miyo koneno chuore kodonjo to siko mane kawuono awinjo kadwaro mana maini mowang'. Kwa sababu ugonjwa wake inamfanya akiona mumewe akija anasema nataka ile maini fry. To chuore chak penjo ni bang' maini iwinjo ka ji uso mana minyalo madho. Na, na. Nanyalo madho mana minute med mar mango. Anaulizwa ya kwamba after maini utakunywa juice gani? Anasema nataka minute maid ya mango. Dak iwachi ni dwaro kienyeji. Si useme unataka mboga kienyeji. Gik mamit midwaro koro gik mamit go. Vitu tamu tamu ndio unataka. Sasa hizo vitu tamu. Ema ka wayalo ni tuo onego weyi tineno kwa tami e gik Ndio mamit maana osiptal. tukihubiri injili ili ugonjwa ikuache, unaona tunakukataza kwa vitu vyako vya faida. Injili mwakelo kani ok bi chuni go gi thuon ka ok idwaro we. Injili ambayo tumeleta hapa hatutakulazimisha nayo, kama hutaki wacha. Kech wayalo to dhako moro chuore Amerka to bende kata ka wang'i lemo to ok iwinj kolamo ne chuore mamerno. Tunahubiri na kuna mama hapa mume wake ni mlevi, na hata kama tutakapoomba hutasikia anaombea mume wake. Kech mer mar chuore miyo ohala en dhako manyap mapok noloko ohala moyudo faida. Kwa sababu ulevi wa bwana wake inampatia faida. Yeye ni mama mzembe ambaye hajawahi fanya biashara. Dhako ma ka dichuo osedhi tich en kodong' ot sa lunch otedo kuon, otedo kuon mifuko ariyo nus, ong'wenyo kuon mogo othonje dhako. Ni mama ambaye mumewe akishaenda kazini anabaki kwa nyumba na mamkuli ya saa 7 anapika ugali mfuko 2.5 anakula peke yake na anamaliza. Chama to en go chama ochiko, chama ochiko to chulo te to kuti. Chama ya kina mama ako nayo 9 na analipa zote na hafanyi kazi. Koro kiwuoyo kode kong chuore ok oyie mondo kong chuore oa nikech kong'o no miyo chulo chama. Sasa ukiongea na yeye mume wake itoke, hataki itoke kwa sababu inampatia faida ya kulipa chama. Injili mwabiro yalo ka gi nyamondu makodindo en injili mabiro manyo gima oromo ng'ato. Injili ambayo tutahubiri hapa na Nyamondo mwana wa Odindo ni injili ambayo itatafuta kilichochosha mtu. Pamene Yesu Ruoth. Pigia Yesu mfalme. Nyocha wacho ni muony sungani. Nilisema meza maringo yako. In pok ibedo gi mitoka malo mitoka Kiptum ma jalang'o manyocha otho we gari. Wewe haujafikia kiwango cha kukuwa na gari kama ile ya Kiptoo ambaye alikufa akaacha gari. Ni in be kwawuoyo kodi tituo ni dok neno news TV moro maras. Ah, ufukara iko na klasi yake. Wan gi dhier mar ng'ama odhi sikul. Tuko na ufukara ya yule msomi. Eka wan gi dhier mar jamitoka. Na tuko na ufukara ya mwenye gari. Eka wan gi dhier mar ja low class modak e od mabati mar 10 by 10. Na tuko na ufukara wa yule anaishi kwa maisha ya chini ya nyumba ya mabati. Jomoko paro ni ng'ama odhier en ng'ama lepe okidhore. Watu wanafikiria ya kwamba maskini ni yule nguo zake zimeraruka. Dhier level ka level ma intie nigi namba ni mar dhier. Kila kiwango ulicho kuna kiwango chake cha ufukara. Emomiyo wan ka mondo iwuo gi gweth mar Nyasaye. Ndio maana tuko hapa utoke na baraka za Bwana. Kendo negi wach ni ka higa ni pok orumo to projects gi manyocha okwamo nyaka chak wuoth ka. Tena unastahili kusema kwamba mkutano kama haujaisha, zile maendeleo zako zilizokwama lazima ziendelee kwa jina la Yesu. Jonanora wacho na amen. Watu wa Dandora semeni amina. Jonanora wacho na amen. Osiepna moro notimo neno mogwedha. Kuna rafiki yangu alitoa ushuhuda wa kunibariki. Dhier, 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 dhier nyathine maduong' iluongo ni chuny matin. Ufukara ama umaskini, ile mtu yule mtoto wake mdogo ni ile roho ndogo. En kata ondiki kama iyude misara. Na hata kama umeajiriwa mahali unapata mshahara. To ka boss ochwanyi boss. Na kama mkubwa wako amekukwaza, Tiwacho na wacha boss ni after all my mother is still alive. Unasema ya kwamba hata kama ni hivyo mamangu bado yu hai. Tijni aweni. Nimekuachia hiyo kazi yako. Kaeto bo owe tij misara to dhi ongenyo wang'e dhode gokinyi, ochiew wang'e ongenyore chalo nyang' momuonyo diel. Kisha anaacha kazi ya mshahara, anakaa kwa mlango, anakodoa macho kama yule mamba ambaye amemeza mbuzi. Dhier nyalo tami tiyo tich maber mano onego iti. Ufukara itakuzuia kufanya kazi nzuri ulifaa kufanya. Ema ndiko wacho ni ka ng'ato dwa ni mondo oyud medruok nyaka ochiw gigi. Ndio sababu andiko lasema ya kwamba mtu akitaka kuendelea lazima atoe mali zake. Nikech muma wacho ni gima ng'ato chiwo yawone dhoot. Kwa sababu andiko lasema ya kwamba kila mtu ametoa inamfungulia mlango. Chokruok wacho ni amen. Sema amina. Nyaka jithurwa kano wacho ni mikono mitupu hailambwi. Hata wakwetu walisema ya kwamba lwedo manono ok nang'. Kawuono kata nyar ng'ato midwa kawo to kuongo penji ni tiyo kanye. Leo hata binti wa mtu unataka kumuoa atakuuliza unafanya wapi kazi. Weche machon kia ni, kia, kia ni nya, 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 nyawegi. Bi wadagi, bi wadagi maisha dhi bedo maber mbele. Maneno za kitambo ambao watu walikuwa wanasema ati binti wa fulani njoo tu tuishi maisha itakuwa mema mbele. Ni kawe ni kia nudwa ni ne boxi, ni jiwe ni nyini boxi mwaninde ni, minwa be noni ne boxi wuonwa. Ya kwamba unamuhimiza ya kwamba tulale tu kwa box kwa sababu hata mamangu na babangu walilala kwa box. Ane ane kunindo kode boxi ka ok jirani okonyi nindo kode mattress. Wacha nione kama umelala kwa box kama jirani hajakusaidia kulala na yeye kwa Jowadwa dhier rach. Ufukara ni mbaya. Dhier nyalo miyo nyaka landa jet, landa jet serni dhako kionge. Ufukara itafanya yule mtu ambaye anafanya kazi kwa plot anatongoza mke wako kama hayuko. Nyiso chiegni ni ya, inti wuoyo kama ber, churi mawuoyo marach. Anaambia bibi yako ya kwamba wewe unaongea vizuri lakini mumeo ndio mbaya. Koro wuo gi churi nikech un kod res mar dweche adek. Weke churi osedhi tich, in ibi wuoyo jariyo. Aya, sasa wacha mume wako aende kazini kwa sababu mko na kodi ya nyumba ya miezi 3. Then ukuje tuongee watu wawili. Wach ni dhier ok adwar. Sema sitaki umaskini. Baba ne Yesu jaber. Pigia Yesu mwenye nguvu. Nyasaye manyalo goli kama kiwango mane iye intie to timo machielo. Mungu ambaye anaweza akakutoa kwenye kiwango ulikuwa na anakuinua juu. Jachien dhier. Shetani ya umaskini. Dhier nyalo bi. Inaweza ikakufanya kazi. En ka in gi pesa. Kama uko na pesa. To oketie garama mar haya pirado mar eluf apar, to odu dala utionge kata mana ot mironye kamae. Anakuweka na kazi ya kuhaya prado ya 10,000 na kwenye nyumbani hamna hata nyumba ndogo ya kuingia ukiinama. Koki ya prado 10,000 to ya gi pesa loan. Umehaya prado ya 10,000 na umehaya na pesa ya loan. Kae tidonjo dala ute tumo kisungu moko mochop ni ujaluo ni ugarama. Sasa umebeba umeingia nyumbani na Nikech iketo wende moko kanyo ni kiyudo ng'uri ni kia ni Nyambita loke kama, Nyambita loke kama, Nyambita loko ni kama e pirado meaya. Alafu umeweka nyimbo zingine za Nyambita, nibadilishe hivi, na anakubadilishia kwa pirado ambayo umetokea. Awuoro satan mar dhier manyalo chodo tonde mag wi ng'ato. Anashangaa kwa shetani ya ufukara ya kukatisha zile mishipa za akili ya mtu. Wach ne Jehova nyaka gwedha. Sema Jehova lazima anibariki. Ka en gari, Nyasaye mondo omiyi gachi miriembo. Kama ni gari, Mungu akupe gari yako binafsi. Chokruok wach ni amen. Haleluya. Ni kokinyiewo gari tichung' e dho pilot, ichung' e dho pilot kama irent. Na umenunua gari na umesimama kwa lango ambao umekodisha, Ni pakri ni kia ni ng'e ni odna chulo ga 50,000. Alafu unajisifu ya kwamba ninalipa rent ya 50,000. Koka ichak ichungo gach loan e dhoot. Na tena umeweka gari ya loan kwa mlango. Nyathi ma jahigni 2 be itimone birthday gi 300,000. Na mtoto wa miaka 2 umemfanyia birthday na 300,000. Birthday. Birthday. Jachiend dhier, olara winjo nambano. Shetani ya ufukara. Kawuono abiro tuenjora gi gima kalit ni dhi ae dhi. Leo nitaongea na watu, kama unasikia uchungu toka uende. Nikech mayalo ni materi dala umiger dala. Kwa sababu hiki ninachohubiri ndio inakupeleka nyumbani ujenge boma. Nyona nyona hii makata ne ok oger permanent dala widhi gero. Kanyaga tu imani, hata kama kuna ile nyumba ya mareba kwenu utajenga. Koro kayalo kama to ng'ato wacho ni mbio yalo gik piny. Na hata nikihubiri hivi mtu anasema ya kwamba ninahubiri mambo za dunia. Bwana polo ok gere permanent, hai ni gere permanent. Mbinguni hatutajenga permanent, hapa ndio tunajenga. Polo ok ringo gi mitoka kae miringego. Mbinguni hatutaendesha magari, ni hapa ndio unaendesha. Polo ok chame gweno fry gi watermelon, kae mindak ichame gweno. Mbinguni hakuna kukula kuku fry na watermelon, ni hapa ndio utakula. Jachien dhier miyo kineno ka wadu riembo mitoka odiechieng' ni, oh, gari mabati, gari mabati, mago biro marumo. Shetani ya ufukara inakufanya ukiona mtu anaendesha gari unasema gari ni mabati, itaisha tu. Gir ng'at maber, gir ng'ato maber ma ok idwar no be komiyi to ok iwe. Kitu ya mtu ile mzuri ni akikupea pia hauachi na hautaki. Ai, wach ni dhier to ok adwar. Sema sitaki ufukara. Chokruok wach ni ok adwar dhier. Mkutano sema sitaki ufukara. Nyasaye nyaka gwedhi. Mungu lazima akubariki. Dhier. Ufukara. Omiyo isedak gi nyar ng'ato higni 5, nyathi in ga 6 to pok itero kata nyadiel dalagi. Umeishi na binti ya mtu miaka 5 na hujapeleka hata mahari ya mbuzi kwao. Mama kama ichunge no ng'iene kama chwori nitie, to ng'iene kama idhi neno wiyi, ing'eyo kaka wiyi opedhore, ng'i kama wiyi nitie. Chokruok wacho ni haleluya. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu. Isedak kod higni 3. Umeishi na yeye miaka 3. Nyithindo in ga 4 to pok itero kata diel dalagi. Uko na watoto 4 na hujapeleka hata mbuzi kwao. Isiko mane mili, mere mere nyathi achiel, acha adwa pimie ne dwe, adwa pimie, adwa pimie higa ni kendo. Umezidi ukisema kwamba mimi niliongeza tu mtoto mmoja, nataka kukupima huu mwaka. Odagi tero dhiang' dalau to kopiyo kuomi, tiwe ni helicopter mopiyo kapedo, mane go ala sababu. Haleluya. Abiro wuoyo kodi godiechieng' sani. Nitaongea na wewe na jioni. Wach na dak dhier. Utakataa ufukara. Ting' lweti malo ne Yesu jaber. Nyosha mikono kwa Yesu mkombozi. Wach ni Jehova nyaka gwedha. Jehova lazima unibariki. Nyasaye ma yaw ni ji dhoot. Mungu akufungulia watu milango. In be dhiang' tere dalau. We pia watupeleke mahali kwenu. Koka dichuo modak gi nyar wegi gowi kamano, dhoge riek. Na unajua yule anaishi na bintiwe deni ako na midomo ambayo ni nyeusi. Nyachief logi mawacho. Dhoge riek. Mikono midomo yake ni kiherehere. Ni koro ne okinyi ni en e gym. Sasa asubuhi ako kwenye gym. En e gym. Ako kwenye gym asubuhi. Ni owuotho e barabara saa 4 na goge lach, na gogo tungi malo ku, chalo ng'er makwalo banda kengli. Anatembea barabara ya kwamba kuna kifua ambayo inafanana nyanya ambayo anaiba mahindi kisirisiri. Agoge kalach na kitere dhiang'. Si upeleke ng'ombe kama kuna kifua kubwa. Wachna ni Nyasaye nyaka gwedha. Ndiko wacho ni ng'ato nyalo chiwo gige nyako nyakwar kugu. Agano inasema kwa mtu anaweza toa vitu vyake mjukuu wa kugu. Wang' wane ka namba migolo go dhier. Tutaona nambari ya kutoa nayo ufakara. Ket wan gi dhako ma kogik chiwo to kia, to kogik e soda to soda mar chupa matin ni ok omadhi usiko mani chupa soda matin mar nyithindo soda maduong' mar madiaba ema roma. Tuko na yule atoi matoleo, lakini ikifika mahali ya soda anasema hii kubwa ndio inanitosha, ndogo ni ile ya watoto. Dhako machiemo malich. Anakula ya ajabu. En lewni mag chama oloko aloka lewni, oloko aloka lewni. Chuore to siko gi t-shirt achiel mane giwiko dagi mondik nyie ni rest in peace. Ako na manguo za chama na bwana yake ako na nguo moja walizika naye nyanya yake imeandikwa rest in peace. Abiro wuoyo kodi Nyasachiel. Nitaongea na wewe siku ya leo. Kech tiji rach na. Ufukara ni mbaya kwangu. Ng'iewe kata ne chuori soksi. Nunulia hata bwana wako socks. Chuori nigi soksi ma kolony alonya wuoche ma ka chuori winjo ni udhi udwa donjo e ot manitie carpet to kochopo chiemo moneno ni go ni ji gonyo wuoche to gomo gomo ne ng'ato ne dwara, ng'ato ne dwara dhi wuoyo. Bwana wako ako na socks, akifika kwa nyumba ambayo iko na carpet na akikumbuka kutoa socks anasema mtu alikuwa anataka, anaenda tu aingie kwa nyumba. Kech to soksi lich. Sasa socks imechafuka. Kata chuo mang'ia kaka dwang' polo lo di kolonyo gi duk. Dwang' iwuor ka dichuo wadu rwako gima lich ei long mipenjo ni ma mari. Hata hawa wangekuwa bubi, mbingu imeshuka na toa watu uchi, ungepata mtu amevaa kitu muulize, hii ni yako, hiyo pete ni yako. Wach ni ok adwar dhi. Sitaki ufukara. Same. Yo, jioni ni nzuri. Yesu osebiro dino ma wuod mama. Yesu amekuja dino mwana wa mama. Chokruok wach ni yalore. Oh, yalore. Nyasaye nyaka gwedhi. Mungu lazima akubariki. Idok dalau gi mabati colored. Utarudi kwenu na mabati ambayo ni colored. Idok dalau ka ok in maiti. Haurudi kwenu kama wewe ni maiti. Idok e ngima manyuola dhogi moki. Mpaka watu waokoe mdomo yao isamuke. Ok ni nyuol nyithindo ma jokong'o mayanyi. Hautazaa watoto ambao wanakunywa pombe ya kutifu. Paone miwach ni adwa chuogo ne nyithindo degree. Hii uwanja useme unataka kuweka watoto wangu degree. Miwach ni dala ma ji ne ok some maga somo. Mpaka useme, watoto wasomi lakini wangu watasoma. Wach ni nyalore. Nyalore. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Nyosha mikono kwa Yesu Mfalme. Jadi oyie ni polo Nyasaye nyaka yawne gi dhoot. Ambapo wanasema leo wanasema mbingu, Mungu afungulie mbingu. Awacho ni jadi moyie. Ambapo wamekubali. Joma ni kona ka song mbele ku. Wale wako na songeni mbele. Joma ni malo kadwa lamo ni ji. Wale wako mbele nataka kuambia watu. Bi chori mbele ku. Songeni hapo mbele. Chori mbele ku ibiro lawo ni ji ka. Songeni hapo mbele nataka kuambia watu. Awacho ni joma ni chien ka song mbele. Wale wa nyuma nimesema msonge mbele. Kech injili biro kelo kadi nyaka miyi tich. Injili lazima tukupatie kazi. Apako Yesu. Nimesifu Yesu. Jachien dhier. Mapepo ya ufakara. Yeah. Yeah. Dhier manyalo miyo dhako ma jaber dhi awanya ka jirani. Mpaka uone yule mrembo anayekutafuta chakula kwa jirani. Idhi awanya od misumba. Umeenda kwa yule ambaye ni kapera. Umuga jal ma ogwande tek. Kifaru ambaye kuna miguu ambayo imekodoa. Ng'ama dong' gi suruali ma short sango no nyaka e pilot. Anabaki na ile kaputula ambayo iko mfupi kwa milango. Dhako ma nyaka jaka nyada to en ni chi Ugenya usiku ni jaka nyada ni shemeji. Anasema huyo mtu wa Kanyada ni shemeji lakini ameoleka Ugenya. Ni shemeji soda moro. Shemeji soda moro. Soda moro. Soda ingine. Shemeji do gi bagi chips. Si unanivuruga na chipo. Shemeji. Shemeji. Shemeji watermelon moro. Shemeji watermelon moro. Ai mino mbugo. Oh mama mbugo. Micham micham nyaka gi sindano. Utakula hadi na sindano. Kuka jirani mama ujanja no ok ibi chamo gire madhi free. Huyo jirani yako mjanja hutakula kitu yake, hakuna cha bwerere. Ok bi dhi free. Haitaenda bwerere. Omuga biro manyi WhatsApp nyaka saa 9 kunindo gi chuori kitanda. Kifaru atakutafuta mpaka saa 9 mkilala na bwana wako. Era wuoyo kode to ng'iya ng'ama wang'e tek ne. Ona yule ananiangalia na macho yake amekodoa. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Nyosha mikono kwa Yesu Mfalme. Wach ni Nyasaye nyaka gwedha. Nyasaye nyaka gwedha. Wach ni Nyasaye nyaka gwedha. Nyasaye nyaka gwedha. Na wach ni Nyasaye kogwedhi. Nikisema Mungu akikubariki. Opaki Yesu. Bwana asifiwe. To sama manwa nung'isi ni warad town. Wakati anakuambia tukutane town. Bed gi pesa ni moro ma Nyasaye osegwedhi. Kuwa na pesa yako akiba ambayo Mungu amekupatia. Dhako maber en dhako ma M-Pesa ne nigi balance. Yule mrembo ni yule M-Pesa yake iko na pesa ingine. To kidonjo. Na ukiingia. To kidonjo kaka chuo, kaka dhiro miyo chuo moko dhogi riek. Ukiingia kama ufukara ipata wengine wako na mdomo ambao inasema uongo. Iyudo gi koti manyocha ong'iew kikomba mogo pas. Unapata na koti alionunua kikomba amepiga pasi. Gi file, gi barupe moko to kete basa mar buru manyien. Na mabarua zingine ameweka kwa bahasha ingine ya brown. Wuoni ni en manager jo Coca-Cola. Anakuambia yeye ni manager wa Coca-Cola. Nyise ni manwar, nyise ni manwar wadonj pronto. Tuingie pronto manuari. To kugik pronto. Na mkiingia pronto. Kuong ing'iso ni an kapok awuoyo tadwa namadh milkshake mang'ich mar vanilla. Kabla sijaongea na nakunywa milkshake baridi ya vanilla. Idwa mayo gwang' laini. Unataka kumvuta laini. Kiseluongo vanilla, kuot vanilla. Oh, ukishaita vanilla, wewe jakuwa vanilla. Kaeto wach ni asetieko vanilla, adwa chamo rech miluongo ni coconut fish. Nimemaliza na vanilla, nataka kukula ile samaki ya coconut. Mano ing'e ni rech shilingi 3,000. Hiyo ni samaki ya shilingi 3,000. Kiseng'injo rech mitieko. Ukishakula itaisha. Mima dwaro bill. Mpatie bill. Nyise ni utalipa, hiyo ndio tuendelee kwa. Utalipa ndio tuendelee na mgumzo. Mit madwaro neno ka bill 5,000. Unaona sasa bill imefika 5,000. Ong'iso nyisa ni be nitie washroom machiegni ka. Oh, kuna washroom karibu hapa. Kosedhi. Akishaenda. Kokidhi e counter ichulo pesa. Unaenda kwenye till kulipa pesa. Iwacho ni agoye 10. Unasema nimemchapa 10 kwa 0. Ok nichak utug kodi mara ingine. Hata cheza na wewe mara nyingine. Chokruok wach ni haleluya. Haleluya. Kendo kaber. Na kama ni nzuri. Upaki Yesu. Bwana asifiwe. King'e namba chiege to or siling 1,000 namba chiege gi siling ng'iewo go mogo. Ukijua namba bibi yake tuma 1,000 mwambie anunue naye unga. Chokruok wach ni adagi dhier. Mkutano sema mkutano kara. Wach ni adagi dhier. Adagi dhier. Adagi dhier. Adagi dhier. Nyasaye ber mugwedho migogo migogo mugwedhi kodhi dalagi to kata tho ni dalagi ok oywag mang'eny. Binti ambaye mbarikiwa hata kama kuna matanga aliyolela holela. En kata ne ok odhi sikul to lwete oketo kama kagima dhi lwaro kagima nyocha somo. Hata kama hajaenda shule mikono yake anaweka hivi kana kwamba ameenda shule. Kisugu kata okia kosa ywak matin to siko mana in fact anyway otherwise. Analia kidogo in fact anyway what is the problem? Yeah, what is the problem? What is the problem? To migogo ma ok ogwedhi. Na yule ambaye hajabarikiwa. Omera oywak mogik e sanduku. Mpaka Pare kwenye sanduku. Ochako duogo nyaka lewni ne iwacho ni lewni ka ibiro weni tho ma ok ipogona. Hujanipatia manguo. Oywak kamano mondo wetene kik penj ni Atieno iwuotho nade kibiro kia ka chwe. Analia ili asiulizwe Atieno umekujaje ukikuja kwa matanga. Wach ni Nyasaye nyaka gwedha. Nyasaye nyaka gwedha. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Nyosha mikono kwa Yesu mfalme. Wadwa tiyo ne Nyasaye mondo yal chi. Mwanamke ni watoe 50. Adwaro chuo. Nataka wanaume. Dichuo ber mong'e responsibility. Mwanaume ni mzuri ambaye anajua gharama. Wan ka gi chuo mokia kata nying japuonj mapuonjo nyathini e sikul. Kuna wale ambao wako hapo juu hata jina walimu wanafundisha kutoka shuleni. Usiku mane dhako ni oh, in imitie gi japuonj, in Wewe imitie gi enda japuonj. umalizane na In mwalimu. imitie gi japuonj. Maliza na mwalimu. Chieng' ma japuonj ni sir ni dhake ka nigi ni kare ka ofundi Wenye ni mwalimu atatongoza bibi yako ndio utajua. Chokruok wachna na menwa. Sema amina mkutano. Wachna na menwa. Mkutano sema amina. Kanisa wachna na menwa. Amina. Chokruok wachna ni haleluya. Haleluya. Dichuo ber mong'e responsibility mar nyithindo. Mwanaume ni mzuri anayejua gharama ya watoto wake. Omuka. Kifaru. Wan gi dichuo michalo mkokoteni ma kata dhiro to ok mor. Kuna wengine fanana mkokoteni hata ukimsukuma ngurumo. Ng'ama kodhi rach ma kata min gi monyuole ok omi pesa. Ako na miguu mabaya hata mamaye mzazi ampatie chai. Ne kaka ing'iya ni ioro ne meru pesa mogik karang'o? Ulitumia mamako pesa ya mwisho lini? Apenji kama tik yugni no ni ioro ne meru pesa mogik karang'o? Ulimtumia mamako pesa lini mwisho? Ni chano tiki ni tiki yugno ni yuoyo to kata meru ok cham pesa ni tiki yugno ni chielo tiki ni timo ni tiki fencing. Hallelujah. Nyawacho ni tik muyugno ber ma pesa nitie. Nilisema ndefu ambayo kuna manyoya ni nzuri kama kuna pesa. Tiki kuyugno to in gi pesa. Ndefu yako kama iko na manyoya na uko na pesa. Tiki no kata igwaro go chigi to oparo mana ni tiki no mattress. Agware gware ni gi tiki no to ionge pesa. Obiro wacho ni igwara ga gono. Agwa igwara gono. Atafikiri ni mattress lakini kama huna pesa atakwambia hiyo ni nini unashika naye? Hiyo nini unashika naye? Chokruok ting' lweti malo ne Yesu. Nyosha mkono kwa Yesu. Olare pepe papi nyimi injili. Olare pepe papi nyimi injili. Olare osekelo 1000. Elfu. Glory. Glory to God. Man, a teacher is better than a doctor simply because a teacher teaches a doctor. And a doctor is always that. Mano japuonj sikul. Huyo ni mwalimu wa shule. Apako Yesu Ruoth. Nimesifu Yesu. Kanisa wachna amen. Kanisa sema amen. Ere chuo moko ma miya 1000 ka michungo gi injili piyo. Wapi wanaume wananipatia 1000 ya kusimama nayo injili kwa upesi? Doneno chuo ma wiye ni gigo gidog gi geche dala gi makata dala gi maiti gi gari mar maiti odog e gacha. Nataka kuona wale ambao wanasema wanarudi kwao na magari hata kama maiti inaingia wanasema wanataka kurudi na magari. Ere chuo moko ma jochiru kel na pesa. Wapi wajachiri walete pesa hapa? Aneno ka dichuo cha wuod mama bi kel pesa. Wuod mama kuja leta pesa. Rika boseka. Usiogope. Rika muma. Mano dhum mar dhum mar mar tieko dhier. Hiyo ni ndimi ya kutibu fakara. Wuod mama kel oket M-Pesa 0792 0792 917 917 218. 218. 0792 917 218. Kamano. Omugo nosero 1000. Kifaru huyo ameshatuma 1000. Ere chuo mami alufu machungi injili ni piyo. Wapi wanatoa 1000 ya kusomana na injili? Kuja haraka wanaume. Bi piyo wadwa lamo kodu Nyasaye bi. Tunataka kuomba na nyinyi Mungu kujeni. Ere dhako moro ma jachir kar chuo. Wapi yule mama ambaye ni mjasiri kama wanaume hawataki? Mawacho ni injili ni achungo adhogi gweth ni oda. Injili nasimama naye narudi na hii baraka kwangu. Ere ibi piyo. Kuja. Bi piyo piyo piyo. Kuja tu kwa haraka sana. Ingeni ikri uru nikech atiko ni etipake tiyale. Atasifiwa na anahubiriwa. Apako Yesu Ruoth. Nimesifu Yesu mfalme. Ere chuo gi mon moko mawacho ni adwa chung' gi injili. Nataka kusimama na injili. Jatich Nyasaye amiyi 500. Na kupatia shilingi 500. Ichungo gi injili. Usimame naye na hii injili. Amiyi 200. Na kupatia shilingi 200. Ichungo gi injili. Unasimama naye na injili. Ting' lweti malo mondo koro alam. Nyosha mikono ili niombe. Mondo ikel mwandu ne injili. Ili nilete mali kwa injili. Jehova erokamano. Mungu ni asante. Nyasaye maduong' mapok olo. Mungu mkuu asiyeshindwa. Onge ng'ama osegolo mwandu ne e nyim injili. Hakuna yule ametoa mali yake kwa injili. Ma injili osejwang'o. Mpaka injili amemwacha. Isemulo ng'ato mondo oket mwandu ne injili. Umetega mtu alete kwa injili. Jomoko tero mwandu gi kijuoke. Wengine wanapeleka kwa waganga. Erokamano ne joma golo mwandu. Asante kwa wale wanatoa mali zao. Mondo osirgo injili. Ili waimize na injili. Duong' odog ni simba. Utukufu kwa simba. Ere ng'ama kelo pesa ma siro injili kele lwete ka. Wapi yule analeta, leta kwa mtumishi wa Mungu. Kele lwete ka. Leta kwa bishop hapa kwa haraka. Kele lwete ka. Asante sana. Dota Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi kabisa. Nyako ni okelo na pesa. Ameletea pesa. Duong' odog ni simba. Utukufu kwa simba. Nyakwar okungu okelo na 300. 300 shillings. 100. 100. Mungu okelo na 100. 100. Duong' odog ni simba. Utukufu kwa Yesu. Kaw ra gima ne ne kaw gimoro e lweti pawni kik iwuogi kaw ki Nyasaye irado godo gi yie mar chiwo ma lweti ka. Usitoke kwa hii uga kama hujakutana na Mungu kutolea amani. Mumi ji mondo ibi ka piyo piyo. Toka penya kwa watu wewe kuja usibaki. Bia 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 bia. Kuja tu haraka haraka. Bia bia. Kuja tu haraka haraka. Nyasaye ogwedhi baba. Mungu akubariki baba. Dichuo mia 200. Walipata shilingi 200. Bia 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 bia. Kuja tu kila mmoja. Iwacho ne achungi injili. Nasimama na injili. Kele kila pesa. Leta tu pesa. Kele kila piyo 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 piyo. Leta tu kwa haraka haraka haraka. Kele piyo piyo piyo. Leta tu kila mmoja. Gima in go kel kel kata obed 50 bob kel. Hata kama ni 50 leta. Kata obed 100 kel. Hata kama ni 100 leta. Gima in go no Jehova ong'eyo. Hata ile Mungu anajua. Muma mondo ibi. Penya tu lete. Kik idong' bia bia piyo piyo piyo. Usibaki usibaki. Kik imi ng'ato in imi kendi. Usipe mtu wewe, enda tu. Bia bia kendi piyo piyo piyo. Kuja tu wewe kivyako. Bia bia kendi piyo piyo. Kuja tu kivyako. Bia bia piyo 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 piyo. Kuja tu kwa upesi. Bedu tayari. Kuweni tayari. Afi malo nikech adwa rwako injili. Afi panda juu kubadilisha injili. Nyasaye ogwedh osundwa. Oh, Mungu akubariki sana. Nyasaye ogwedh Jabez. Mungu akubariki Jabez. Bia bia nying Yesu. Kuja tu katika jina la Tego Yesu. Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki Nyasaye sana. ogwedhi, Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki Bia sana. bia bia bia. Kuja tu, kuja tu. Bia bia nying Yesu. Kuja tu katika jina la Bia Yesu. bia nying Yesu. Kuja katika jina la Bia Yesu. bia nying Yesu. Kuja katika jina la Yesu. Bia bia nying Yesu. Kuja katika jina la Bia Yesu. bia nying Yesu. Kuja katika jina la Yesu. Bia bia nying Yesu. Kuja tu usibaki. Bia bia nying Yesu. Bia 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 bia. Bia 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 bia. Usibaki. Gima in gi lweti no. Bi piyo piyo piyo. Kile uko nayo kuja tu nayo. Bi piyo piyo piyo. Kuja tu. Afi kaw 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 jukwaa piyo nikech. Afi chukua jukwaa. Amen. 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 Kik idong', kik idong'. Kuja kuja kuja. Apako na nyarombo maber mar Kalvari. Nimesifu Mungu wa Kalvari. Duong' odog ni simba. Utukufu kwa simba. Bia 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 bia. Jomoko pod biro bia bia. Hallelujah. Haleluya. Chiw chiw gine koro mondo mondo pap odog ne Yesu. Ili papo dong ne Yesu. Nya wacho ni onge makosa kiwuok ka sa adek otieno. Nilisema kuna makosa kutoka hapo saa 3 usiku. Chuo moko biro wuok e bas sa 9. Kuna wenye watatoka kwenye baa saa 9 To alfajiri. giwuok ka duoko onge jatich Nyasaye bia bia. Na wanatoka kama wako na shida. Duong' odog ni simba. Utukufu kwa simba. Hallelujah. Haleluya. Bia bia gi chiwo mane lweti. Kuja tuna matoleo uko nayo. 0792 0792 917 917 218. 218. Ng'ama nigi namba ketie pesa. Ukiwa na namba weka pesa. 0792 917 218. 0792 917 218. Akoro bed ready ne injili. Kuwa ready kwa injili. Jadi ma osebedo tayari ne injili. Utakapokuwa tayari na injili. Wachna na amen. Sema amina. Wachna na amen. Amen.